Moko kuom rawere kaunti ma Migori owacho ni giwere kod ng'anyo makwedo piny owacho bang' jatend piny Kenya gwelo yawuot Luo ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi kod jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kaka jotend migepe. George mantiere kod ler mathoth. Welo ma jotend migepe mane otim kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochutho ne jokanyo mag ODM ang'wen ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi. Welo ni osekelo paro mopogore opogore kokumo oganda e piny Kenya mangima. Gimotimore Kenya kawuono en Pentagon ma 207. En mani koro biro in a unique way ni koro Ruto ma president to Raila koro dwa konye. In fact, wawacho ni kero sani waneno kwa chiegni gi Kanaan, wane dhot koro dong' mana ni wadonje bedroom. E seche moko kuom oganda koro nyiso morgi, moko kuom oganda bende koro wacho ni owegi nono. See, kama Wakuria, we also part and parcel of ODM. We're also asking Kombo, requesting Kombo, as is the Excellence is going to reshuffle the PS, he considers. E kaunti ma Migori, welo ni ne okelo mor kuom oganda kaachiel kod kata MCAs ma bende nyiso morgi bang' jokanyogo mag ODM nodo thuolo kaka jotend migepe. Mora hinya nikech mokwongo ma is the first time in history mar Kenya madhe jo Luo nation oyude kom maduong' ni. Uwacho nang'o? Koro kuom wachno wan e tok John Mbadi ng'ongo. Raila, Baba, plus Ruto, plus John CPA Mbadi is equal to pure accountability e docket no. Wakawo thuolo mar congratulate Mbadi ang'eyo ni en gi lony mamalo e yore mag omenda kendo koro sani Kenya pesa yore mag omenda gige mag omenda go dhi timore yo makare kaka jopiny dwaro. Kuna Hassan Joho kutoka Coast, kuna pia Oparanya na Wandayi. Distribution ya hizi position inaonyesha kwamba baba hajakuwa na selfish interest kwamba ni one region. Sisi kama watu wa Migori we are ready to support them. Moko kuom rawere kaunti ma Migori wacho ni sani koro gidhi e ng'anyo nyaka chi jatend gi Raila Amolo Odinga koro kongi ne gidoge ndara. Sama wagike ni ng'anyo pod waparo wachno ok wadhi mbele gi ng'anyo nikech koro wan wadhi post ng'anyo nyaka chieng' chairman marwa kaachiel gi party leader nyiswa way forward. This power. Sisi kama jenzi wa Migori tutakuwa na maandamano until baba atuelekeze penye tutaelekea. Kwa sasa hivi hatutakuwa na maandamano tena. Okulonjo joluo kwau nyoro nyantiere West Kanyam kago nya wuo kod gik manya wacho kawuono timore akwa joluo ni wawuogure barabara wasagore ne Kenya ignigi te koro matok lwenjo wawuoge uru jothurwa wadhi loso sirikande nyaka 2032 wan kaka koro dhi timore koro mbele kuro koro kata kamano gidwaro mondo koro piny wacho koro we thuolo jogo mane omaki e kinde ng'anyo kendo ket maino e bero chuny ma pacho kae. Nikech isetimo magi pod wakwayi kendo wakwayi ni yie iwe jowa manyo maki e ng'anyo makisewegi kaka rais wabiro neno tie ma initiyo to kapo ni ok iwegi te e kinyalo neno ka jensi pod duogo e yo ka pod ok waol pod wadwaro ni tim gigo mabeyo ma bende nyalo moro wato wadhi mbele gi Kenya mayom kaka nwadhi chon. George Juma, Ramogi TV.